Nairobi ka bende sirikand kaunti ma Nairobi ogolo siem ne jogo eko ma bende dibed ni nolalo joggi. Nitiere ringre modhuro e kar kano ringre manontiere bore Nairobi ka, mane kar kano ringre Mbagathi Funeral Home, Mama Lucy, kanyakla koda mano mong'ere kaka City Mortuary, ma bende iwacho ni nitiere kwan mag ringre moheo 100 gi 85 ma wegi gi poko kao. Naneno kanyo ka bende na gigolo Milomi ma bende nogolo kod jagoro mako jolo mano ma Nairobi mong'ere kaka Patrick Analo. Wacho ni City Mortuary nitiere kod ringre 130 ma wegi gi poko kao. Mbagathi Hospital Funeral Home nitiere kod ringre 38. Kamano mar Mama Lucy Kibaki Funeral Home nitiere kod ringre 17. Kaluwore kod Patrick Analo, giwacho ni magi ringre mosebedo kanyo chakre dwe mar 9 higa mar 2021 nyaka dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Koro chiw siem mar mondo mi weg jogo eko ma bende samoro watni ne olal idhi kanyo mar mondo mi ng'idiene mari ponono ni nyalo yudo ni watni kare samoro nonyon kata mana gi mtoka motho motier kata mana e kar kano ringre makamagi. Koko kamano tibro ikgi gi city gi council mano ma Nairobi. E kaunti ma Kisumu Nyakwar Mgajwang' bende chal mano mar